Jatoi igolo koda oganda mak kachel koda johala e wuod ma Bei. Telo ne oganda jo Kenya koya. Juzi nimesikia kuna watu uokoko kayone git kanye ojenda ni kanye nyongo nyithindwa ok dhi sikul mangato koso twatinga tinga yenda tingo jaoda koso nyakendara mane kana gik mbele kama ukale tie sikul kacha nanyuole endara tie sikul kacha nanyuole endara agonya thie pi manya thina no kule yo makare joma tuo be ok nya chopo gode kule yo makare joma tuo be ok nya chopo gode kuonde thieth kaya wago eko mabende owito ngimagi bende koro giting'o mana nyagongolo ka gidhi kuonde go eko mowinjore okane ringruok maket kod mago igolo kwayo ne piny owacho ma kaunti ma Kisumu mowinjore okane ringruok maket kod mago igolo kwayo ne piny owacho ma kaunti ma Kisumu to hatujui tunaweza tuwafanyia aje. Hii maji imeleta watoto wameanza kuara, hatuoni tibu vizuri. Wengine lake. Apart from that, we also want the county government to make sure that those people who have been displaced and those who have incurred loss and damages be compensated, because this is a vicious cycle of poverty that is really stock as we usually to work with the national government on the Chenro mar bang school chakore sa 10:30 midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Bui manendo mar wang buka katika TV live YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok ata maloso chiro ni mondo me gichako ohala chiro ka nitie to onego beni okonyo gi para achiel nikech achiel ne mabiro konyowa gi para achiel nikech achiel ne mabiro konyowa achiel ne mabiro bedo chiro to chiro koro biro ya achiel ne mabiro bedo chiro to chiro koro biro yawore maduong chiro ok en man ng'ata achiel chiro en alwarani chiro ok en man ng'ata achiel chiro en alwarani ne county kachiel gi jogo ma chunygi ng'won en ni mondo gi e gero gigo madwarore e chako chiro. Kala TV Fellow Goblis Ochieng. Mgeki erangino ero ma region. Mikael Milka Matiku Mgeki erangino ero ma region. Mikael Milka Matiku en jagoro mar tuke maket kod magi Kisumu County. Kisumu County. Mechi zetu zilianza siku ya Jumatano tarehe 4. Tuke gweko erangino ero ma region kobedo ni piem maket kod mago igeno mar biro bagwe Kisumu County. Tunatumai kwamba tutachukua vikombe vyote hasa kwa sababu tuko nyumbani. Michezo hii itachezwa hapa jimbo la Kisumu. Tarehe 17 Friday by 2 we were through. Kanyithindo mabere ne piem e tuke maket kod magi. Yena mondo mi hamake gi kanyo hera mar Kala TV e chiro niende mano mar ng'iend weche. Nyiriri en 32 kod 2 mabedo sakalo bang' sa